broader and bigger. Kapod wantiere weche motenore kod siasa to kod chung' mopogore opogore, riwruog Azimio la Umoja One Kenya seyo tend Kenya Kwanza kuom rocho chenro mag loch gwenge e yor deko chwalo omenda kaachiel kod donjore e tije monego tim gi telo mag kauntis. Ogaye mar Azimio Raila Odinga ne oloso Mombasa bang' romo kod governance mag riwruogno kane girango kenge mag gisegoyo kod ng'ikruok mantiere nyaka ne chaki loch mar kor gwenge. Joja oko nigi ler mathoth. Ogaye mar riwruog Azimio la Umoja Raila Odinga ne obago romo Mombasa mane okelo kanyakla governors 17 kaachiel kod jotelo mamoko manie riwruogno mar Azimio. E romono, migosi Raila oseyo tend Kenya Kwanza kuom temo thiro chenro mitayo gi tend counties e pacho ka e yor donjore moko kuom tije monego beni timo gi tend counties. That the national government should respect the constitution and stop meddling in the affairs and functions of county governments. They should desist from the current interference in the mandate of devolved functions such as distribution of fertilizer. The national government should release funds allocated to county governments in time for the effectiveness and efficiency in service delivery. This will go a long way in averting industrial actions by the workers and end up slowing down delivery of service to the people. Riwruogno ne komachielo siemo tend piny owacho mamalo ewi chenro mag dwaro keto wath ma Mombasa e lwet ji giwegi. Olero ni piny owacho temo timo chenro makamano e yor apanda, omiyo gidwa ng'eyo adieri mantiere kendo ket jopiny e ler to chutho ni mar onge lal ma wadhno osebedo kayudo. We are perturbed by the decision to have the port privatized or concessioned without public participation and the involvement of county government of Mombasa. One would ask, why is the process shrouded in secrecy? What is the economic value of the privatization stroke concessioning to Kenyans, the people of Mombasa County, and the coast region as a whole? Moko kuom winjruok mabende gitimo en dwaro ni piny owacho chwalo omenda mag counties seche mowinjore mar timo chenro mag dongruok, kelo lokruoge moko kuom chike mabiro chiwo thuolo ne tend counties tiyo maonge donjruok kodgi, kaachiel kod bedo gi winjruok makare kind piny owacho mamalo kaachiel kod mago mag counties. For devolution to be enhanced, we recommend that the allocation of resources to counties should be increased from the current 15 to a minimum of 35%. This proposal will be presented before the National Dialogue Committee sitting at the Bomas of Kenya for consideration. It is in line with the Azimio manifesto which we presented to the people of Kenya last year. Komachielo, okoni gi jiwo lwedo twak madhi nyime kit tend Kenya Kwanza kaachiel kod Azimio la Umoja kagombo margi en ni twagno dhi tieko midhieche ma jo Kenya kale. We want the talks to be people-centered, focused, and that there must be a show of commitment by all parties. Even as talks go on, we shall continue to pursue justice for the victims of police brutality during our peaceful demonstrations. Higni apar nyaka ne chaki tend loch mag kor gwenge, ogaye mar riwruog Azimio la Umoja migosi Raila Odinga koni nyaka sani piny owacho mamalo pok oweyo thuolo tend counties mondo mi ota tijegi kaka owinjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.